Riwruok mar Katiba Institute ochwalo kwayo doho mar chungo chenro mar od bura mamalo mar kawo pach jopiny ewi paro mar chik manyien mar omenda mar NG-CDF. Katiba Institute wacho ni okang' mar chuogo omenda mar konyo senators ng'iyo kaka sirkal mag counties tiyo gi omenda jopiny en paro ma nyaka chwal ne jopiny mondo puodhi ombulu mar paro. Chris Owino ni kod ler mathoth. Jo od bura oyudo buok machielo e chenro margi mar reso omenda mar dongruok mar NG-CDF bang' riwruok mar Katiba Institute kwayo doho mondo nyon brek e chenro mar kawo pach jopiny ma onego chakre chieng' wuok tich juma manyien. Jo od bura manie yweyo mar dwe achiel ne chano chako kawo pach jopiny ewi lokruok ma gichano keto e paro mar chik manyien madhi tayo omenda mar NG-CDF kaka yo mar luwo dwach doho. E bura margi, Katiba Institute onyiso doho ni paro mar chik ewi NG-CDF mar chuogo ne senators omenda mar ng'iyo ka counties tiyo kod omenda mag jopiny nyaka chwal ne jopiny e ombulu mar paro. Katiba Institute medo wacho ni paro mar timo lokruok ne NG-CDF kaka yo mar miyo jo od bura teko mar tayo NG-CDF kaluwore kod chik onge tiende nikech sirkal mamalo nigi lai maber mar tayo NG-CDF. E komachielo, riwruok mar Katiba Institute wacho ni paro mar kawo pach jopiny ewi omenda mar NG-CDF en chenro mar ketho pes jopiny nikech lokruok ma ichano keto e paro ma kamano gin lokruok ma inyalo timo kod migepe mopogore opogore mag sirkal. Chung' maket gi mano bende okaw kod ogai mar ODM Raila Odinga ma okwedo paro mar chik manyien ka olero ni NG-CDF onego ter ne counties. Today there's a Gazette notice. They are saying that they want to amend the constitution in order to legalize this CDF national government. What does national government have to do in the counties? In counties, we have counties which have got executive powers to implement. Let the national government let go of resources to the counties as provided for the constitution. Ewi mano, riwruok mar Katiba Institute dwaro mondo doho ochung' chenro mar kawo pach jopiny ewi omenda mar NG-CDF ma onego chakre chieng' wuok tich juma manyien kaachiel kod golo chik ne jaga bajet maduong' mar sirkal mondo kik gol omenda mar tayo chenro ma kamano. Why should you be building markets for counties? Let counties build a market themselves. How about affordable housing? Let counties build affordable housing. Then you will not be talking about 15%. You will be talking about 35 to 40% devolved funds. Then you can blame the governors if they're not working. Kopogore gi mano, riwruok mar Katiba Institute dwaro mondo gai mar doho Martha Koome ochuga put moyedhi mar joyal buch adek mar winjo bura margi. Magi timore kinde ma jood bura dhi nyime kod goyo debe ne NG-CDF ka jaod bura ma Harun Ndindi Nyoro kod jatend migawo mar somo Migos Ogamba dwaro ni mondo kik keth omenda mar NG-CDF. Hii CDF inafanya kazi mzuri. For the record, we are in support of it. In fact, I think the issue should not be removing it. I think the issue should be adding. Mimi vile nimeona katika Kenya, for equity to thrive, tukue na Wakenya wote wanatoshana. We must do as much as possible kuondoa pesa mingi Nairobi, pesa ikuja katika vijijini. And therefore ni vizuri tuendelee kuunga mkono CDF hata iongezwe fedha. Ndindi Nyoro bende dwaro njaga bajet maduong' mar sirkal Margaret Nyakango omi jood bura thuolo mar dhi nyime kod miyo jopuonjre mochando omenda mar bursaries. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.